penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Ageno ni riyo maber jahera mar chenro ni kamora mora ma intiere en odiechieng' machielo mwadwani wagoye mbaka kendo wang'iye kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ani luonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo mar rwako wendo wa kendo daktari wa entiere studio. Obonyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar makawuono. Ero kamano inya Ruth, nyinga en Dr. Lewis Awala, ajasanye Katieno, lonye weche mag luongo ni General Medical Practitioner, kendo an daktari mar fuonde gi fuonde ji luongo ni physiotherapist. Kamano. Ero kamano inya laktar molonye weche mag fuonde. Kawuono diher mondo mwago mbaka e weche mage daktari? Kawuono odwa pimo weche mag TB, ma TB en tuo ma iwacho ni en respiratory tract infection, tuo ma mako obo. To kendo en tuo ma kiseng'iye e piny mangima en tuo ma kelo midhiero mang'eny. Ka wawacho ni WHO wacho ni chiegni a quarter of the world population bedo infected, lakini wacho ni infection ok en ni ng'ato tuo, koro nitie infection to nitie tuo. To Kenya ka bende wanwang'o ni ong'eny ahinya king'iyo kwan mar ji kuom ji 100,000 nyong ka ji machiegni ji 600 nigi TB. Koro en tuo ma pod miyo wa midhiero mang'eny ahinya. Kamano. Moro kapok wadonjo matut e tuo kata chandruok mar TB, wang'eyo ni statistics kata kwan kaka chal iwacho ni ji mang'eny ni kode. Koro kwadok e gwengewa makaluo chal nade? E gwengewa makaluo pod wabro mna wacho ni kech kaka wacho ni out of 100,000 population, inonka almost ji 600 ni kode. Manyiso ni e kuom ji 100, almost ng'at achiel kuom ji 100 ni kode. To ma en kamora mora e Kenya ka. Tieni ni obed gwenge makaluo, obed gwenge mag Nam Chumbi, kamora mora ji mang'eny mokalo gamo tuo ni. Iwacho no kacha ni tuo mama ko obo, wadwa ni mondo wakunga ng'i obo mangima kaka obo mangima tiyo ka to wadonjo ka e obo ma samoro sebedo kod tuo mar TB. Apa ni mano nyalo bedo maber mokalo. Kamano. Koro giki picha mwaneno ni koro picha ni okang'eyo kanyiso obo mangima maber, kata kamano wang'eyo ni tije obo seche mwayudo picha no kaito wang'eyo ne obo maber kako ni obo notiyo kod obo ma tuo mar TB omako. Okay. Koro obo mangima tich motiyo mang'eny en matich mar exchange of gases. Koro ng'inyiso ni kwa yweyo to nego bed ni samwa yweyo to dhi okawo gas miluongo ni oxygen to tere del mondo mi gas mi odhi otiye tije moko ma e del, mostly en golo teko kata energy production. Then kendo boni golo waste product mantie del miluongo ni carbon dioxide modogo ogolo gi oko. Koro mane tije obo maduong' kabisa. Yes. Ma oboe nyaka ti makare ko bok ti maber, oxygen kata carbon dioxide ok nyal wuok, bende oxygen ok nyal donjo kaka dwarore. Wadwa ng'iyo kaka obo chal kae to wadwa ng'iyo ni tuo mar TB seche mang' osedonjo obo. To kata kamano wang'eyo ni TB en tuo manyalo wacho ni en tuo machal nade? En tuo ma ikelo gi bakteria, to bakteria ni iluonge ni tuberculous bacteria. Nitiere tieng' didek, lakini mang'eny en tuberculous bacteria ni. Mycobacterium tuberculosis, mane mang'eny ne kelo tuo mar TB mag dhano. Nitie moro mamako le, mang'eny ne en gik machalo kaka dhok, miluongo ni Mycobacterium bovis. Mage ting' diriyo mang'eny ma ihinyo yudi e gwenge mathoth. Lakini mamako dhano mang'eny ahinya en Mycobacterium tuberculosis. Ma TB ni eno mako obo kende? Ok nyal mako fuoni mamoko mag del? TB mako kamoro amora e del. In fact, bende wawacho ga ni gima e del kama TB ok nyal mako en koki gi yier wiyi kende. Lakini fuonde tetete modong' mag del TB nyalo mako. En ano bono e kama othoro donjo go e del, then kose donjo e del go bono, to nyalo spread to other body organs and body parts.
Mana kaka daktari owache no, tuo mar TB en tuo mathothne mako kamora mora fuoni duto te mag del, mak mana kogno kachiel kod yie wich. Odonjo gi kanye, odonjo gi oboeni. Oboeni ni kanye, thothne wantiere kod oboe ariyo, ok thothne. Dhano nitiere kod oboe ariyo kacham kachiel kod kachich, ma bende kawo muya maber, wadendo kacha ni oxygen, tere fuoni mopogore opogore. Kae to muya mosetie del, wadendo ni carbon dioxide bende ogolo oko mondo mi kik obed e del dipo ka olokore kwiri. Wantiere kod picha maber mokalo manyiso kaka obo mangima chal, kae to daktari biro nyisowa kaka tuo mar TB donjo e obo kod jogo mantiere kod thuolo mamalo mar gamo chandruok kata tuo mar TB. Daktari, debe ni kama kaka oboyo onego bed ni chalo? Kwang'iyo gi koracham kaka wang'iyo pichano, mano wanya neno ni koro en obo maber, lakini king'iyo gi picha ma korachich koni tinang'o ni nitie kuonde moko mantiere gi gonya wacho ni dents kata gik moko marochere gi, koro inonga kuonde go ken obo mangima ahinya. Koro obo mangima onego bed ni dwa chalo gi obo mantie gi koracham kocha. Kamano. Erokamano ahinya. Wang'iye kaka tuo mar TB donjo e system kata donjo e del madonjo nyaka e obo kod chandruoge monyalo kelo e obo. Kako donjo ng'enyne iwacho ni ka rado kata ka interact gi ng'ama nigi tuo ni mosedhibitisha ni en gi tuo ni, to mostly walongo ni aerosol droplets. Ka ng'ano fuolo, ka ng'ano ojir, kata ka bed ni ng'ani ong'udho law kamoro, to law ni oyudo kaka donjo in my respiratory system, madhi ayueyo aerosol droplets magegi, to kodonjo e obona koro to dhi okelo that infection. To kodonjo, kaka wawacho ni ng'eny ji nigi infection, lakini sama bedo gi infection ok ochuno no dhi lokore modog tuo. Del nitiere gi kaka del oritore maluongo ni immune system, rateke mag del. Koro ng'enyne rateke mag del ni dhi kedo gi bacteria ni makete e state mawacho ni it is inactive. Koro mano mane mawacho ni odonjo lakini ok ayudo tuo. Lakini kuom ng'eny jok mayudo that infection, about 5 to 10% jomatin kuomgi oproceed odhi ma koro okel tuo mar koro TB. Manyiso ni rateko mar del cha koro infection ni oingo, ma koro odhi ma oketho boni, koro ma ng'ani bedo gi tuo mar TB, to wachako neno ranyisi ne. To jok mano wacho no bedo infected kamodhi obedo latent infection, ranyisi mag tuo ni ok biro nyisore oko. Kamano. Mapogruok en mana ni konchiel ranyisi mag tuo nyisore, komachielo ni ranyisi mag tuo ok nyisre. To ne jogo pogruok mar ariyo ni ng'ama nigi latent TB ni, ma rateke mag dele osedhi ma omake maber mopande, ok onyal miye ng'at machielo. Lakini ng'ama koro rateke mag dende ok odhi obedo maber ma oyudo tuo ni, en koro en gi chances mag miye ng'at machielo. Koro mage pogruok ariyo mantie. Ma ng'ato nyalo yudo tuo mar TB, ng'ato nyalo yudo kute mag tuo makelo TB to ok obed matuo, ok onyis ranyisi, to seche moko onyis ranyisi bende ok onyalo lando tuo ni. To nitiere ng'at machielo ma kute gi biro donjo e dende to biro golo ranyisi mopogore opogore. Ne ng'at magolo ranyisi en ng'at manyalo lando tuo. Tipimonwa kacha ni onyalo lande kotenore kod pige mag del mawuok samoro ka ng'ato fuolo kata ka ng'ato jir, to ng'at machielo odhi omulo kata ogamogi e yore mopogore opogore, to onyalo gamo tuo kata kute mag TB. Lakini kata sama ng'ato mule no, nyaka bed ni ang' odogo dhi omule yo kaume kata kadhoge magino dhi odonje. Lakini ka samoro mule lakini ok odhi omulo ume kata yo kadhoge, ologo magino wuok. Makoro gima wacho ni komule amula to dhi ologo ma lwete obedo maler ma kute gi orumo. To ok wawach ni TB nyalo donjo gi e lwedo. En mostly en gima donjo gi e respiratory system. Gima wacho ni the respiratory system. Kamano. Erokamano ahinya. Joma gimatire kod thuolo mamalo mar gamo tuo kata kute mag TB, daktari? Dhano te mangima nigi ranyisi, nigi thuolo mamalo mag yudo kutegi. Lakini nitiere groups moko manigi thuolo mamalo ahinya moingo joma moko. Ng'enyne kwa ng'iyo jogi gin joma tindo, rowere matindo sana, mostly wawacho ga ni children either below 15 or below 10 years. To gi jok ma
dongo sana, jok ma koro osebedo jodongo, to mano lure ka nyiso ni immunity margi osedok piny matin, kata mag nyithindo gi pok otegno. Nitiere kendo bende tuoche mopogore opogore manyalo kelo higher risk. Ng'enyne wawacho ni gin tuoche maduoko rateke mag del piny. Koro ka inene tuo moro amora, kaka samoro ng'ato nigi tuo mar HIV, kata en gi tuo mar diabetes, kata en gi tuo mar kansa, mago jok minwang'o ka rateko mag dendgi osedok piny. Nitie jok moko ma bende gimuonyo yeth moko maduoko rateke mag dendgi piny. Mago bende jok man gi thuolo mamalo manyalo yudo kutegi e yo mayot. Kamano. Ma nyithindo matindo mantiere bwo higni 5, higni 10, kata higni 15 nikech rateke mag dendgi pok otegno, ne jogo ma higgi oseniang' nikech koro rateke mag del bende dok piny kaka ji medo bedo joma dongo, jogo mantiere kod tuoche mopogore opogore kaka tuo mar sukari, diabetes, tuo mar kute mag ayaki, tuoche mag kansa, jogo makawo yedhe moko, nitie yedhe ma bende ng'eny yedhe maduoko rateke mag del piny bende inwang'o ka gin gi thuolo mamalo mar yudo tuoni. Ma ka waket nyalo kete yo machuo kata kapok wachopo kuma wanyalo geng'o godo chandruok mar TB en ng'iyo rateke mag del, nikech wang'iyo tuoche maduoko rateke mag del piny, yedhe ma miyo rateke dok piny, kaachiel kod tuoche ma samoro nyalo miyo rateke mag ng'ato bedo mayom yom. Dok piny, yes. Lakini kaka nwawacho, kata obedo ni ng'ato onge gi tuoche gi kata ok kawo yedhe gi kata bed ni ok en, lakini ng'ata nyalo yudo. Koro ng'ato ok onego bed nowacho ni an aonge gi tuo kata ok amuony yath kata ok atimo kuran sawa. Ji te ni at higher risk. Moloyo to ka bed ni in gi interact kata i take care of ng'at ma tuo. Nikech wawacho ni tuo ni biro mna kapo ni interact gi ng'at ma osebedo confirmed matuo. Koro kapo na adak gi ng'at matuo, abende an gi very high risk, nikech okofuolo atudora kode machiegni pile pile. Kamano. Ok ang'eyo tudruok ma... To kendo bende ne wadogo wacho ni wanyang'iyo jok ma kamago eko, to nitie moko bende matin kalure gi kuonde kata kaka ji odak. Jogo modak ma e kuonde ma wacho ni overcrowding. Koro inwang'o ka kuonde moko kaka e jela, kata ka e skunde ma inwang'o ka dormitory thin to ji ng'eny, kata ka samoro inwang'o ka ot ng'ato dake gin ji mang'eny. Jogo bende ma nigi iluongo ni tabia mar joma madho ndawa, nikech ndawa ni nitie kaka odhiyo to oduoko defense system mar obocha piny, ma koro kata ka kute gi obiro to non ka defense mechanism mar obocha osedok piny. Jogo ma bende nigi gine mamalo mag joma madho kong'o bende inwang'o ka oduoko margi piny. Koro mago bende nitie, gin gi chances, higher chances ma ginyayudo tuono. Kamano. Ma lifestyle bende nyalo keto ng'ato thuolo mamalo mar gamo tuo mar TB. Chenro en penj laktar, wantiere kod tuo mar TB, wantiere kod twak mar tuo mar TB, ka bende wang'iyo kacha ni to en tuo machal nade, ere kaka onyalo donjo e del, gigo ma watimo kata lifestyle mage manyalo miyo odonjo e dendwa e yo mayot. Winjo kaka daktari opimono ni kwa madho kong'o mang'eny, kaachiel kod ndawa, ka wadak kuonde ma ji ofundore ahinya, kata samoro nitiere matatu ma ji ng'enye mokalo, bende samoro nyalo yudo thuolo mar gamo, nikech ok ing'eyo kaka ji chande e matatu ka a. Wabro ng'iyo ni kaka inyalo timo, nikech matatu gi bende ochuno nyaka waidhgi kod weche makamago. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS, nambwa mar SMS en 2360000. Wabro duoko penjo kaka wamedo sudo. Wantiere kod picha moro ka abende, ma bende wacho ni wakacha tuberculosis risk factors, ma adiher mondo mi wapuonjre godo ang'o. Asewinjo kimulo kong'o kaachiel koda kandawa, wadhi nyime. Koro kwachako gi malo kacha wawacho ni immunosuppression, koro mage jok ma roteke mag dende gi osedok piny, to wasenyiso gigo manyalo miyo roteke mag del odok piny. Kwadok koni kendo wacho ni chronic diseases, maybe jok moko man gi tuoche modak e del aming'a, kaka nowacho ni diabetes, cancer, achiel kuom tuoche manyalo kelo gigo. Malnutrition, kapo ni
dendi yani okin gi chiemo, dendi okene kiwango moro maber mar chiemo, nikech malnutrition bende wawacho ni duoko roteko mar del piny. Koro jalno bende nyalo nwang'o ka en gi gine mapiny. Then nitiere worldwide, nitie pinje ma nigi kwan atamalo mang'eny ma nigi risk mang'eny mar yudo kata kuonde ma kutegi odake mang'eny. Mostly wawacho ni gin Asian continent, then gi African continent. Koro Africa kae to koro wan hata higher risk as a whole. Ma Kenya bende is one of them. And then koro na wasewacho substance abuse kong'o gi ndawa bende nyalo kelo. Okang'eyo gimomiyo Kenya nitiere higher risk, debede ni weche mag nutrition, weche mag chiemo, weche mag tuoche, weche mag population kaka ji odak, kaka wadhungore kuonde mopogore koso nitiere gimomiyo Africa wantiere e thuolo mamalo ka ipimo kod pinje mamoko. Kata kamano, yeno wakawiyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo, wabong'e ni ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni intiere kod jatuo mosegamo kute mag TB kata in owuon isegamo kute mag TB. To en ang'o minyalo timo kiseneno ranyisi gi? Kik idhi mabor kata matin, kik isudi nyakwara Mugi Ajwang'. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 833. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ranyisi mag dang'ni mag paro nyalo bedo gi parruok mang'eny, bedo gi chuny monyosore kata bedo gi kuyo, bedo gi paro ma ok owinjore, bedo gi chandruok mag nindo, bedo gi pek mar del kata bedo gi chandruok gi gombo mar chiemo. Many kony ka in gi kiawa ni paro ni ok ber. Wanyiso ni wadeo. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo tuo mar TB kata tuberculosis ma bende waseyudo ni nyalo mako ng'ata to ahinya jogo ma samoro ntiere kaka rateke mag del odok piny kotenore kod gik mopogore opogore ma thoro mulo ngimawa. Daktari daher mondo mipimna ni ranyisi mage ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni jatuo ne ni nyalo bedo kod tuo mar TB kata en owuon ntiere kod TB. Erokamano Ruth. Koro kwa dok chien matin wawacho ni TB en tuo mar obo, lakini ne wadogo wacho ni TB nyalo mako kamoro amora mar del. Koro signs and symptoms bro luwre ni to TB ni omako kanye. Lakini ng'enyne wang'iyo signs and symptoms mag obo kata wawacho mag pulmonary TB. Koro mokwongo ka ng'ato neno kofuolo, osebedo kofuolo ahinya mokadho wige 2 kadhi wige 3. Onego bed ni ng'ato chako penjo nang'o momiyo ahonda nani kata fuolo nani dhi mang'eny. To fuolo ni ng'enyne obiro gokego mang'eny, to samoro obiro bende gi remo mawuoke moriwre gokego mowuoke goni. Mar ariyo nwang'o ka dende ore, wawacho ni en gi fevers. Samoro ok onyang'e nang'o momiyo dende ore sana. Mar adek nwang'o ka konindo gotieno to osweat sana, wawacho ni night sweats, ma samoro otanda moninde kata bedsheets moninde kata lewni monindo go lokre gina pi mobedo go mang'eny. Tinwang'o ka nyalni kendo ochako lose weight. Koro en gi weight loss ma ok nopango. Onwang'o ka lepe manyocha orwako kata ratil mare dok piny. To nwang'o ka samoro bende ola seche te kata seche mang'eny en ng'amuol. Koro ranyisi gi ka ng'ato ochako neno to nego bed nong'iyo ni ang'o ma dibed ni timore. Lakini luwre ni kaka nawacho ni to mako kanye. Kapo ni nitiere TB mar obwongo bende nitie ranyisi mobro chako kelo. Nitie TB mar onding'o, wacho ni spinal TB, nitie ranyisi mobro kelo. Nitie mag joints, nitie mag maybe ich, kuonde mopogore opogore manitie kamano. Thothne wacho ga pile e chenro mar penj laktar ka ani ka del chwakore mano nyiso ka gima ni rateke mag del temo gore kod kute ma ok kare mantiere del. To kaka tuo mar TB seche ma ng'ato golo luya mang'eny mokalo maka monindo kochiew tene na pi, ang'o matimore dende momiyo luya time kama Sama del dhaw gi kudni, nitie gima wacho ni the metabolic activity, the metabolic rate of the body odhi malo. Koro inwang'o ka rate ma kodhi malo tinwang'o ka the heat production miyo ng'ato chako sweat, nikech sama dendi ochwakore to chwakruok mar del ni nyaka ing'e kaka koro igolo liet ni e dendi. To luya ama sweating is one of the ways mano ka ng'ato temo mondo golgo liet mang'eny e del. Kamano. E seche ma ng'ato ntiere kod tuo kata kute mag TB, nikech ni wacho ka ntiere kod kute gi to samoro ok onyal lando gi ka ok en active. To ka ponono ni ntiere kod gi to onyalo lando gi mayot. Onego bed ni ng'ato neno ranyisi gi kuom thuolo marom nade kapok ochako dhi manyo thieth. Koso sasa ma ng'ato neno ranyisi ni osefuolo kuom thuolo malach, ahonda mantiere kod okego, liet bende chame seche mag otieno, to onego bed ni manyo thieth mapiyo kaka nyalore. Onego bed ni manyo thieth mapiyo kaka nyalore, ok onego bed ni orito. Kawaida inwang'o kata ka bed ni ibedo ga ahonda mar ndalo 2 kata ndalo 3 to inwang'o ka onego bed ni imanyo thieth. Lakini koro kisemanyo thieth ne ahonda ni to osethiedhi, tinwang'o ka ahonda ni ok rum, ahonda ni pod dhi adhiya mbele wige 2 wige 3, to kolure gi ranyisi moko kata ichako penjo dibed ni en TB, onego bed ni manyo thieth piyo makare mondo miyo dhi opimi. To kosepimi ting'eyo ni en tuo mane, to ka en TB tik imi yath monego bed ni thiedho tuo ni e yo makare. Ranyisi gi bende thothne biro ga kod tuoche mamoko kopogore kod TB. Kuom ranyisi gi diere makoro mantiere sani yudo ga ni ng'ato nyalo fuolo aming'a, to samoro fuolo to kong'eyo ni ma en TB kata mok en TB. Pogruok mar ahonda mar TB kod ahonda ma samoro gimoro no ne mokelo nyalo bedo ang'o? Ahonda ma gimoro no ne mokelo ma samoro wacho ni other respiratory diseases ng'enyne inwang'o ka ok odhi molandre mang'eny. Mar ariyo, kothiedhe gi yath mamoko monego bed ni thiedho ahonda mamoko kata wacho ni pneumonia, to en gima dhi rumo e yo makare. Mar adek, gima nwang'o ka ahonda mamoko gi ng'enygi ok obi gi
gi remo mawuok mokikore gokego kata gokego mang'eny. TB nwang'o ka samoro bedo gokego mang'eny sana ma kifuolo ti nyaka kata odiochieng' achiel nyaka okego ni nyaka kata na pong'o okombe. Koro mage pogruok mineno ni ahonda ni en ahonda mo oriwre gang'oe e iye. Mamano e pogruok maduong' mokalo. To samoro bende nitie jok ma nyalo bedo ni en ga ahonda no to onge gi either okego mang'eny kata onge gi remo mokikore gokego ni. Koro bende ng'ato nya wacho ni kabed ni en ga ahonda ma en dry cough lakini osedhi ndalo mang'eny pod onego bed nong'iyo ni ang'o matimore. Machielo kendo ma ng'ato nya neno en ni sama ng'ato fuolo ni yot mar yueyo chal nade, nikech samoro ifuolo to ahonda ma kawaida ginong' kata kifuolo to kibed ni ithung' kiyueyo kata teko rumo mapiyo piyo. Okay? Koro inwang' ka ng'eny ne TB kosedhi mang'eny kapo ni ok ithiedhe yo makare kata koke imanyo thieth makare tinwang' ka kata koro yueyo bedo matek ma kata koro wuotho kichung' kata kidhi e losruok kata kama chiegni mane idhiye tinwang' ka koro yueyo bedo matek. Koro nego bed ni ng'iyo ni tang'o matimore ga ahonda ni makoro kata yueyo bedo matek. Nikech ne wasewinjore nyaka Ramogi Anjwang' ni kaka wamedo sudo kod chenro, penjo ni donjo to daktari bende duoko gi to wadhi adhiya nyime mos. Daktari neno ka penjo moro biro ka kotendo kod tuo mar TB mar dhok. Tuo mar TB mar dhok iluonge kacha ni Babi kawuok Seme ka Nyadwera ei Kadebe. Openjo kacha ni ni penje na laktar ni tuo mar TB mar dhok chal nade to bende wanyalo wuok kuom dhok momak dhano koso mar dhok tenena mar dhok. Okanya duoke gadieri ni tuo mar TB mar dhok chal nade nikech ok en lony masomo. Nitiere daktari ma osomo mano lakini kape duoko penjo ne mar ariyo onyalo wuok kuom dhang' momak dhano. Kapo ni nitie dhiang' manigi TB koro kang'e kaka ng'ato bro ng'eyo lakini ka nitie timadho chage no ka en chak mimadho ka en gi TB tinyalo yudo TB. Apa ni kanyo bende iseduoko mana Michael Johnson kantiere Kindu Bay. Michael Johnson kantiere Kindu Bay ne penjo kacha ni penjo na daktari to bende jago ma chamo chiemo man gi chak mang'eny bende nyalo yudo tuo mar kahera mayom kata tuo mar TB. Tapa ni duoke ni kapo ni dhiang' no nitiere kod TB to chagno kochwake maber kata chiemo no kochwak maber to nyalo yudo tuo mar TB. Penjo machielo wacho ka ania oimore uru kanyo mano Masi mar Bondo openjo daktari ni babagi nigi tuo mar TB osetemo thiedho to samoro lal to duogo mano nyiso ni ang'o? Mokwongo kako wacho ni en gi tuo mar TB ma ageno ni no pime ma obedo confirmed ni en TB. Koro ka be nwa dhi korka thieth ma koro mano bro ngado dhi korka thieth. Kapo ni thiedhe to oko changi to nitiere type mar TB mwaluongo ni multi-drug resistant TB. Koro en TB ma ok winj yedhe ma kawaida, kata ni ma kawaida lakini yedhe ma gimwaluongo ni first line ok winj yedhe gi. Koro nego be no dhi tipime titimo ni to ere yath mane ma TB mantie go ni owinjore go maber ma komiye to dhi thiedhe mano. Koro nego be no dhi ikawe tipime to kose pime ting'iyo ni yath mane ma nyalo thiedhe maber. Koro ken ng'ama miya yath yath mokwongo kata first line idhi miya yath ma is sensitive ma TB no is sensitive to. Mori bro nyiso kaka omedo sino ni en ang'o ma ng'ato manyalo miyo ng'ato bedo resistant ne TB makoro nyaka miye mana yedhe mamoko kod kapo ni yedhe mamoko mochako medo go bende ok okonye dhi bedo nang'o. Kata kamano wadonjo ne weche mag pim ipimo TB nang'o? Pim kaka no wasewacho gik mokwongo ahinya en ranyisi. Koro ranyisi ma wasewuoye kaka po ni ng'ato nego to i suspect. Chon kata bende sani pod itime nitiere test mokwongo iluongo ni tuberculin skin test. En nitie gimoro michuoyo e pien. En ma nyalo nyisi ni TB nyalo bedo likely lakini ok en pim ma very reliable ni kata kiyudo tinyalo bedo. Koro pim nitie mopogore nitiere x-ray minyago e kori to picha mar kori no nitie kaka ko onenore to ng'ato nya wacho ni to TB ni
x-ray ni is questionable wanyalo bedo TB, lakini mondo mi i-confirm maber ni TB nitie, onego bed ni igolo kego. Mokego ni ng'enyne igole ka gokinyi kapok maybe chamo gimoro. Titere lab, titimo ne gimiluongo ni microscopy and culture. Ing'iyo ni to kudni mane mantiere e okego ni. To kiseng'iyo ni kudni mane mantie e okego ni, to kidhi timo culture mi obedo grown, ting'iyo ni yath mane ma en sensitive to. Koro mano achiel kuma koro inyadhie. Nitie picha moko ma bende koro ka maybe okine ka inyalo medo timo minyalo timo CT scan. To nitie jogo ma bende samoro itemo timo gigi te to okinweng' ka tuo ni biro. Nitie test mar lach bende ma bende nyatimo, iluongo ni urinary lung. Mano bende pod nyalo konyo mondo mi ne ni to kudni ni nyalo bedo ni chance nitie ni en TB. O ma kudni kopogore kod okego nyalo bedo nyaka lach bende. Lach to ken kudni lakini koro nitie chemicals moro yudo madhiri nyisi ni ranyisi ni TB ni edeni. Kamano. So test gi nyalo tim kanye? Gisani kaka pinywa ma Kenya olony, most of the hospitals timo test gi, especially microscopy. Inya time e hospital ma maybe kata mna level 2, level 3 hospitals. Kapone gin gi ng'at ja laboratory gi microscopy maber. Lakini osiptende mang'eny timo gi. Ok ochuno ni nyaka imanya very specialized hospital. Unless ni koro idwa dhi timo kaka koro urinary lung no, nitie kuonde achiel ma nitie minya yude. Lakini ng'enyne pimo kego ibro yudo osiptende mang'eny sana. To en gima ibro pim tibro nyisi ni ochal kama kapo nono ni en picha kaka ni wacho ni gokori picha cha tibro tang'ni ni picha ni nyiso magi ma manyiso ni intiere kod TB kotende kod achiel ariyo adek. Wabo kawo yweyo to kawaduogo to wabo kawo ranyisi mar picha mathoth ne igoyo kod kaka picha mantiere kod tuo mar TB bro chalo kod mano maonge gi TB. Yeno wakawo yweyo kwaduogo to wadhi nyime gi kanyo to pod domedo oro ote ka intiere kod penjo SMS en 236 000. Kikipari ewi bedo gi loch, mak mana niti matek ibed jalno mani gi lony, bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Uliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Explore. Discover. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en matagi ma en okelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Intima rus mapiyo piyo, nikech weche osekethre ka. Rajiv, ritane. Chung kanyo. Rakesh.
An adwa wacho ni wachni mogik kae. Wuog e altar. Nikech kachopo kanyo, Tayudi kichung' e altar. To an abro timo ni gimoro malich ahinya maonge ng'ato ng'ata dalau kata achiel mabro timo arus kendo. nabiro kae eka mondo awachnu ni wuoda mar Acacia olak ayude. Kia kuma entie. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wasingo ni kwa duogo ka wawuok e yweyo to wabong'e picha mar obo mantiere kod tuo mar TB kod kaka ochal kod gimomiyo ochal kaka ochal no. Daktari dibedi picha ni nyalo konyowa lero wach mwadwa ni waler ni koso? Picha ni ok en maber ahinya manyalo konyowa lero wachni nikech samoro ng'ato biro ng'iyo ni koneno picha to biro neno kuonde ma rakwar lakini mano to ok en kaka obedo king'iyo. Lakini ng'enyne kan nitiere gik ma daktari nyalo neno. E obo kawaida onego bed ni ineno ka orateng' maber to nitiere achiel matindo mag rachere manyiso ni nitiere remo maringe obono maber. Lakini nitie gik moko ma samoro inya neno ka en gi some spaces minye ng'ato nyang'iyo ni samoro waluongo gi ni cavities or cavitations mantie e lungs. Samoro nyalo bedo ka gin gi gik moko marochere matindo ma samoro waluongo gi chalo gik moko ma gi dholuo nyawacho ni gin millets, chalo millets en kaka kal, lakini ok gin e picha to ok binenone kaka kal, lakini gin gik moko marochere matindo mang'eny. Koro ng'enyne waluongo gi opacities. Koro kapo ni opacities go nitie mang'eny to kolure gi ranyisi mane ng'ato okelo ka tinyalo chako ng'acho ni picha ni nyiso ni nitiere TB. Kamano. Waseo line nyakora mongejwa katiere kod penjo mora mora inyalo go simu line wanitiere e screen mari SMS en 236 penjo eng'eyo omiyo seche ma daktari nitiere studio ka ema mondo mi penjo duto teme inyalo bedo godo kotenore kod tuo mar TB. Ote moro wachogna ka ni iluonge ni Val kowuok Kisumu penjo na ni ahonda mar lim pogore nade kod mano mar TB. Ahonda mar lim nyalo bedo ahonda ma wachacha ni en dry cough, lakini ahonda mar TB en kaka ne wasewachacha, ok en ahonda kende. Kendo bende kapo ni ng'ato bedo ni en ahonda kende, nitie ranyisi machielo manyaka wamany ni to ahonda ni omakore gang'o kendo machielo manyalo bedo ni koro waparo ahinya ni en TB. Lakini ahonda mar lim en gima nyalo bedo ni en gima irritate. Ineno kapo ni gimoro gwaro duondi, en that irritation too. Ka irritation no onge, to ahonda no bende onge. Kamano. Penjo machielo wachona ka awuok kuom Julius nitiere Uriri. Julius penjo kacha ni bang' yudo thieth mar TB ng'ato ber ka chamo chiemo mage mondo mi oger rateke mag del. Wach mag rateke gi ni mulo mang'eny mokalo. Onge chiemo manyalo wachone ni en specific, lakini gima nyalo wachone ni ochamo balance diet mondo mi oger dende, koro protein diet, carbohydrates, lakini ochamo gi e kiwango moro maber. Koro as long as ni en gi balance diet mamiye vitamins maber, mamiye proteins maber, miye carbohydrates maber, onyalo gero go dende, ena sawa. Penjo machielo wachona kacha ni oimore penjna laktar ni ahonda mosebedo kuom dweche madhi adek bende en TB. Nadhi e osiptal mokone ni entiere kod tuo mar pneumonia 3 weeks ago but pod ofuolo. Owacho dweche adek. Nitiere ahonda moko ma bende ok en TB. Koro gin wadu kapo ni en ga ahonda mosedhi mang'eny kaka no wasewacho, gimokwongo en onego bed ni pime mwang'iyo ni TB onge. To ka en ahonda kende maonge gi ranyisi mamoko ka, to nitie tuoche moko bende mawacho ni gin chronic lung diseases kata chronic obstructing lung diseases, COPDs. Gin kidienje mag tuoche ma bende nyalo miyi ahonda ma in go aina kuom thuolo malach, kendo bende ginya miyi okego mang'eny masiko wuok, lakini ok en TB. Koro nitiere kidienje mag tuoche mag obo kendo moluongo ni chronic obstructive lung diseases ma pod nyalo miyi ahonda
mar ndalo mang'eny gokego mang'eny kamano. Wang'i ane weche mag thieth, osetim test gi, osego picha moyu ni nitiere kod TB, thieth thoro chalo nade? Thieth ng'enyne watiyo gi yath ma iluongo ni antibiotics. Koro kabi wacho ni yath achiel kanyo, lakini ng'enyne gi antibiotics. Kaka nwasewacho mokwongo ni nitiere first line and then second line. Thieth luwre ni en TB mane ma in go. Kaka nwawacho mokwongo ni nitie gima wawacho ni pulmonary TB, and then koro moko gi wawacho ni extra pulmonary. Extra pulmonary nya mako kamoro amora. Koro ka en pulmonary to gi extra pulmonary mamoko ma owe ariyo, nitie TB mar obwongo wawacho ni TB meningitis, to nitie TB mar choke to gi spine. Koro kopogre gi ariyogo, TB modong' gi yath midhi chiw gi onego bed ni ithiedho kuom dweche 6. TB mar obwongo to gi TB mar choke to gi spine gin ithiedho gi kuom higa 1. Koro yath midhi migi onego bed ni muonyo gi maonge leo pile ka pile nyaka ndalo manonyisi ni tiek gi. Ka en dweche 6 timuonyo gi nyaka dweche 6 gorum mokikadho. Ka en higa 1 timuonyo gi nyaka itiek higa 1 no pile ka pile mokikadho. Mang'eni wabro biro mbele kanyo. Kapo ni weyo thieth kiweyo yien gi, mokwongo samoro bedo ni se muonyo yath ma koro chiegni tieko tiwinjo ni aol gi muonyo yath tiweyo. TB ni nyachopo kama koro ne dendi yedhe gi nose clear gi dendi ma koro en that final phase mar clearing to nya duogo kendo kabisa. Mano chal mokwongo. Mar ariyo, nya bedo ni yath mokwongo mano chak nigo kama wacho ni first line ka ne gitiyo maber sana, lakini koro nyiso ni ok ilu chenro mar muonyo yadhgi maber, TB kata kute gi dhi bedo resistant. Elsa, kata dhi nyime kod resistance. Elsa, hello, penj laktar. Hello? Penj laktar, yimore nguru. Elsa? Penj laktar, yimore nguru. Oimore ahinya Elsa, machiegni? Gombo ranyisi gene ma TB mar obwongo. Ranyisi mag? TB mar obwongo. Nikech janyuolna otiyo kawuok ni winjo ka wuotho to sama giwuotho kelo ne aonge. Koro daher mondo daktar okonya wachi. Elsa, intiere kon mane? Antiere Lakisama. Lakisama, Nairobi. Daktari, winjo penjo mar Elsa? Ok awinjo maler, lakini pachal ng'ama penjo ni wanyise ranyisi mag TB mar obwongo. TB mar obwongo ranyisi ng'enyne samoro ng'ato wiye bare abara moko ng'e nang'o ma baro wiye. Koro wich bar en ranyisi mokwongo manyalo bedo nigo. To samoro bende non ka ng'ani en gi confusion. Koro confusion okia nang'o madhi mbele kuome, okia nang'o matimore. En ng'at ma maybe samoro wacho gik moko ok owinjore, ok make sense. Lakini kaluwore gi kama bende TB no mako, samoro ng'ato nyalo bedo gi samoro weakness, no ka en oyom. Koro kapo noneno dalili go wich bar, confusion kata any weakness mora mora, to achiel kuom gik manyalo kelo mago nyalo bedo TB mar obwongo. Kamano. Wadhi nyime kod resistance, ponono ni ng'ato we yath to iwacho kacha ni nyalo duogo kotegno moingo kata kaka nochako. Koro yedhe mane wawacho ni koro ne gin sensitive to kute ka, koro gidhi bedo resistant. Mano nyiso ni koro kapo ni timo kamano to kichako yath kendo to koro idhi ketie second line. To koro second line ni bende samoro nwang' ka gin yedhe ma side effects magi dhi bedo mang'eny moloyo kaka ne moko mokwongo ka. And then samoro yudo gi bende kama intie ok be yudo gi e yo mayot. Koro mondo wajiwo jowa mondo yeth mokwongo ma chaknigo thieth onego iluw chenro no maber ma ok iweyo yath at any one time. Kamano. Ma en dweche 6
to kapo nono ni en mar obuongo kaka ni wacho chateni gachiel ma kik iwe mokimwonyo yath kaka daktari ondiko. Pile ka pile. Ma kaber to nego bed ni ng'iyo iketo chenro mar ni ka en saa 2 gokinyi to en gokinyi, ka en godhiambo to en godhiambo. Kiketo alam ma paro ni tiketo alam, to kapo ni nitie ng'at machielo ma paro ni ming'e ni parna sama yadhni kochopo to ng'ano paro ni. To kapo ni en ng'ano makonyo ng'ate moro manyalo bedo ni maybe otuo ahinya, to bende ok onego bed ni wiye wil gi muonyo yadhgi. To kapo ni wiye owil to konyiso ni koro ni nyoro ni wiye owil kawuono awe, sami pare no muonyo yadhno and then iendelea gi muonye. Kik iwachi ni koro nase weyo manyoro ne wiya wil koro aweya moko gi. Wamule jogo mantiere kod kute mag ayaki madho yedhe ma kweyo kwiri mag kute mag ayaki kachiel kod tuo mar TB. Samoro nitiere kod kute gi kae to TB bende nitiere, teni koro nyaka imuony yedhe gi giduto te kanyakla, kose onego bed ni obet nang'o daktari? Ada chako gi piny matin ni TB gi kute mag ayaki gin jok moherore, wacho ni giwuotho kamoro achiel, nikech kute mag ayaki en achiel kuom tuo ma wacho ni duoko rateke mag del piny. Koro ng'ata ma oyud gi tuo mar TB en chenro maber mondo mi opime ni to dibed ni nitiere en gi kute mag ayaki, nikech samoro pok ni ng'eyo kata pok ni pimori ming'eyo ni in gi kute mag ayaki, lakini ranyisi mokwongo midhi nwang'o inwang'o ka TB en e gima okwongo mabiro. Koro kapo ni mane opimi monwang' ni in gi kute mag ayaki to in gi TB, kapo ni mane ranyisi mokwongo to nego bed ni TB ni kuongi thiedhe mondi. Nyalo yina ka wisi Teri. Erokamano. Teri, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Teri. Iluonga ni Teri. Noyuda TB mar ndege. TB mar? TB mar ndege. Mar bat. Oh, mar bat, Noyuda achako bedo gi TB katin pod aja klas 5. Asebio nachako gi sindan. So pod en mana TB, pod yuda gi TB. Koro kana 2018 adhi German iya Nairobi. Pod noyud ni en TB mar ndege. Koro asebedo kadhi hospital, gino osebedo ka chanda nyaka kawuono. To nowach ni oonge yath, ok omak ng'ato. Koro otama dakika matin atuo, asebedo ka tuora kata mana sani, ok awinj maber. Koro akwayo mondo kata kaka inyalo ti okonya. An ng'at moro matuore seche techa. Intiere kanye Teri? Yeah. Intiere kanye? Antiere Nairobi Kayole. Nairobi Kayole. Daktari, intiere pinyo madiheri pinjo Teri kapok owuok e line? Gima ok awinjo maber en TB, wacho ni TB mar bat, TB mar ndege, koro kawinj ok en clear sana. To bottom line ni sebedo gi TB. En sebedo gi TB. Chakre no bedi ja klas 5 nyaka sani. En jamidekre otuore sate. Gima nyalo kwaye ni nitiere wataalamu molony e tuoche ma iwacho ni infectious diseases. Otem mondo o make appointment. Ka entie Nairobi, dakteche gi onyalo neno yo mayot either Kenyatta Hospital, onyalo neno gi Kenyatta University Teaching Referral. Ka en Kayole Mama Lucy onya chako kanyo neno ong'ia ni to inya konye nade. Nikech wacho ni chakre no bed jakla sabi nyaka sani. Manyiso ni samoro tuo mar TB medo konya thiedhore koso ng'ato daka ndalo duto te mangi mane. Onyalo dak en kaka no wacho ni en tuo mapondo. Koro samoro nyalo bedo nopondo. Ok ang'eni no bedo ja klas 5 ka in gi higni adi, lakini samoro bende kuom nyithindo matindo yudo diagnosis samoro bende nyalo chendo. Ma inyalo bedo kidhi e hospital tithiedhi tuoche mamoko, lakini mondo mi ng'ato nong' ni tuo ni en TB e nyithindo samoro bende en gima chendo sana. To chutho inyalo thiedhe morum chuth. Kodhi ir wataalamu mong'ini to en
en yath mane ma kute gi en sensitive to. Mane omiyo ka wawacho ni nitie test miluongo ni colony culture, idhi ting'iyo ni onyalo grow, to kosebedo grown to ere yath mane ma tieke kama obedo grown no. Koro kochopo kamano to koro kichiwa chiwa yath ni watem nyaka ipim ming'ini yadhni en sensitive. Yeah. Moro wa ng'ato tiere kaka odeno wuok kodi to kuda kod wuoyo kodi e studio, wagol twang ne studio ka mondo mi watudre kodi oko kocha inyalo yudi kanye daktari? Kuma antie iluongo ni Brangel's Healthcare Services en along Gong Road, nitie ndara miluongo ni Mushai Drive. Koro kidhi Mushai Drive kanyo, we are about 2 minutes 3 minutes away. To kapo nodwa go simo to nyalo yudo namba mar 0720 457 804. Kamano. Erokamano ahinya, erokamano makende. Ageno ni puonjgi dhi chopo ne oganda wa kendo chopo ne oganda wa yo makare. To ni wacho kacha ni kapo nono ni ng'ato nitiere kod tuoche mopogore opogore nyaka ing'e ni ritori kik igam tuo mar TB bende. To kamano kende rateke mag del nyaka watem waket gi motegno. Wawacho ga pile pile chenro mar penj laktar ka nigi chiemo makare, exercise, ng'iyo kaka idak kod weche makamago, lifestyle wacho ni bende nyaka wang'e kaka wadak, wafoto ndawa, wamadho kong'o koso maginyalo keto e thuolo mamalo mokalo mar bedo kod tuo mar kahera kata tuo mar TB. Ne daktari mar wadwoko ne erokamano makende ne jogo picha mawa, ne jogo mochung' ne taya nyaka dole studio ka, erokamano mathoth. Ne director na erokamano Nyabombo Wafula kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja. Ne jahera mar chenro ni minyalo geng'o to geng'. To kapo nono nitiere iwacho no kacha ni TB inatiba, inyalo thiedhe morom chuth. An iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo oriti masani. No, that's how they do it.